Jadung tero buru ne nang'o to nitime nang'o? Ang'o momiyo joluo ne tero buru? Gimomiyo joluo ne tero buru chon no. Iwi ne dhi lweny e thim gi tong' dhi kedo gi wasigu e thim. Koro ka ng'ama dichuo tho titimo ranyisi dhok dhi thim gi gweno maki. Kitho gotieno joluo ne okan ji. Kitho otieno to piny ru igonyo dhok, gweno maki dhi e thim. Itiro luongo ni tipni wich. Idhi bulo gweno kucha. Kisebulo gweno asara mabiriyo dhoka yudo ka buro osekuny ikigo mau dala ka. Bas koro kiwuoyo jomonyalo akoro kichako ichiko buru. Buru koro kochiki mudhi radogo gi wasigu. Kuok buru, kuok buchi kata juma kata ndalo adek iluongo ni atero buch ng'ane. Kaka ne oter buch Opano Dongo, kaka ne oter buch Ogijo, Polo Ng'aure, Polo Moru Milambo. Buru ne itero thim. Sa mitero buru no wasigu biro ng'e ni utero buru. Wasigu biro yuoro. To udhi rado kodgi. Mabe ng'ato chako nyalo dong' adong'a. Ng'ato nyalo dong' ka. Nyalo dong' adong'a. Ya negi. Ani oter buch ng'ane. To ng'ane odong'. Ng'ane odong'. Dhako nok ter buche? Dhako. Dhako nego ma ure milich mokadho. Chipacho. Mon wadgi ochika ura kuma gidhi e kulo. Masegalagala timo mbaka. Gidhi gituro kata yusu kanam. Gitingo giduogo pacho. Gigagoro. Kamano. En mare ne okuogi. To mar dhako to mna samo ike cha. Ma udhi nam. Ging'wech. Mon yako chola. Giringo gitiro buch wadgi e dho aora nam. Gituro yusu. Gituro kata toko moko. Giduogo go pacho.